Kal mar Kenya Kwanza osebedo ka kedo kod jofuambo gi ute mag fuambo achien ka kaloro kod ng'anyo mano bedo chieng' tich ang'wen mar jofuambo buora no yudo hinyruok marach mokalo kendo piny gi ma osebedo ka ng'udho migepe mopogore opogore ma ochung'ne kedo ne tero mag jofuambo gi keyo kendo kelo lwasi maber kokalo kuom aput margi tinende nyogolo ote margi mochwiny kama kaka weche ne obedo ka jatend piny Kenya jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kod jotend migepe ne oloso kata mosoko wang' ute mag fuambo gi jofuambo gi keyo unyanena. Umekuwa na panel list. Wanasema sasa wamefika Kangemi, what do you think about that? Sasa wamefika Kibera, what do you think about that? Sasa wamefika, there's a stone being thrown. Are you a pundit for anarchy? Are you a commentator for anarchy? The same way you are writing and glorifying violence and then trying to play victim, the people of Kenya will once more ignore you. Watu ya media, poleni sana. Mujaribu 2027 na hiyo mzeenu. Mo karena wachi muko kumari Rigathi Gachagua wacho kuom jofuambo gi keyo kata ute mag fuambo. Wach malich me wuoro. NCM bang CM Victor, onge gima tek e piny muolo kaka kaloso kuom Rigathi Gachagua. Tachako mana kodi ka wuono. Bende en achiel kuom gik maneno, en achiel kuom gik matek nikech da gombo ni ma emi chakie gi simi. Donge ne yuak nyathi ko yuak mokwayo kore mi wembe koro muno ng'adi ang'ada. En gima tek nikech Rigathi Gachagua kidwa wuoyo kuome to ichaki sitoche bo nikech ikuongo ing'iyo no wuoyo ka DC. Ting'iyo rekod mare ka DC ne chalo nade. Gi gik motimo. Koro wuoyo kuome tek. Mak mana ni Dio kano chako Dio mobire gigi nekech pod en gi mentality mar Dio cha. Koro king'iyo kata mana kaka ne thuolo mano wene mana kaka ni winjo wach mane jatend piny owuokie mana matin. Tineno ka piny ne oliel, piny odwa rumo. Koro loso kuom Rigathi Gachagua tek. Mak mana ni gima wanyalo wacho atimo mos kuom chwanyi. Okan kenda. Koro king'iyo pod ok ong'eyo ni ratiro kinde duto iwacho ne article 34. Moting'o ratiro mar jofuambo pachoka. Mano osesomne to gini ok donjne. Koro kaka gini donjne tek. Gini tek. Mak mana ni gima ncha notimore mineno odiochieng' alanga macha ncha ne janjore. Okapa ni macho en obila lakini aparo ni en obila ma samoro wiye samoro moko matin. Manyalo wuok kendo kao gari mancha ne oting'o jofuambo mineno kotoyo kiyo mare motomo kao tiegas mochako go iye gari no. To king'iyo hinyruok mancha jofuambo ne obedo godo pacho ka kendo aparo na achiel kuom gik momiyo gini no ketho lwasi ne tenda piny Kenya en kedo mane gi kedo godo gi jofuambo ket nyaka riwruoge kata stations mag piny mangima kaka Al Jazeera gi mamoko no nyiso kama pod wantiere kaka wan piny to kuom Mudavadi taparo ni king'iyo Mudavadi onge gimoro amora ma Mudavadi osekedo ne piny mamwalo ka nyaka ne piny chakre en ng'at mantie ng'isa kata odiochieng' achiel minyalo wacho ni ma en gima Mudavadi okedo ne kata mana katiba ni kata ka kore iwacho gik ma katiba gi gik ma jo Kenya osebiro mogiche nyisa kamoro achiel mibiro yudo nying Mudavadi Goldenberg kan en waziri mar fedha weche no luoro migape bas to kichaki biro gi weche mag kama ne okawo kama ne onego beni jomo osedhi yueyo iwacho nang'o ni jok mane oseneno Karlimbo koro Karlimbo kai bende notemo matek mochako yudo iwacho ga ni mondo jogo yue gi kwe to notemo matek mondo jogo ok yue gi kwe donge no puodhe te gi bigip mag sirikal siepa mano msalaba kunya tingo otek article 34 chal gi mari Rigathi Gachagua okwinji kaka Fred wacho ayie gi Fred aparo ni an gima pod adoke ni aparo ni kaka jalup jatelo Rigathi Gachagua poko understand office ma intiere apa ni podogo siasa ma jagweng' cha ndika ko mondo go kinyi kako neno mondo go kinyi na aparo ni podogo siasa mar MP mar kaka kineno ka jafuambo kosoni tichime matin igoya gwatin to gima wiye wil godo ni office ma kore intiere ko wuoyo to nigi mo wait kaka no nya wuoyo ndalo manene mojumbe cha kora paro ni mane gimonego be no ng'iyo mokwongo ni to an ka won kech kata iseneno interviews mosemiyo jofuambo
osiko konyiso jofwambo ni un jok moriambo kabisa kendo noriambo be an pok aluongo wuche na une mubire an ok aluongo an awuoyo gi jo Kenya direct nikech an honest man koro mane gima nikech kata nyocha kanyocho wuoyo nowacho ni jofwambo chadgi kaka gin jo Azimio ka wach makamano nyalo wuok e dho namba 2 mar piny ok en gima ber nikech jofwambo wan pile pile wan ga jok ma wacho kaka en ok wawach kata sani madebe ni Raila wacho kama to wan wabro mna wacho kako wacho no ka William Ruto wacho kama wan wabro mna wacho kako wacho no gima wanyalo mana dhi mbele en mana no nyapenjo jolony ni to kaka giwuoyo no e kako nego giwuo to ka en gima giwacho mok adieri to watimo gima neno kwa timo mano watimo ni fact checking Gachagua mondo mi ko wacho miriambo kama tinyise na adieri en kama kochako wacho kama to wanyise na adieri en kama manyiso ni mane gimosebet ka ok gimor godo mani neno ka koro giwuok nyaka social media ma jogi go koro yanyo nyaka jofwambo makata wan kama ne watie ni neno kane gisingle out NTV kendo ne giwacho ni editors mag NTV okosomo tiyo bidding mar sirikal koro ing'eni kochopo kanyo tiyudo kadieri jogi okapani giselony ni wane chik manyien mano miyo wa rights mana kaka ngata wan gi right of expression wan gi right of freedom of press wan gi right to access to information mono go benigi miyowa kata ni neno nyoro ne William Ruto wacho maber niya wan wabro miyo uhuru mar yudo kakutiyo the right mar media obro guarantee kata wacho gik mok wadwar kata wacho mwadwar to mano ema enti kabedie erokamano sine je ibonyo ang'e ni un kaka jochung weche un ga put maru mar KEJ ma President Churchill niye kod kweth mag oganda mamoko wach malit ndipodi jaote pod do goma lero nyawinjo ka rigidji oriambo matek kanisa ko wacho ni msikiti mane bathe moro no wangi kanisa mane okethi Kibra ni ne ok menyo kaka odfwamo ne omenyo man Northlands Farm kende tene chuny altar kanisa 40 Geni ana wacho gani mar jodolo to kadwa lose ema no setieko wacho so VJ ingeni tijwa mar fwambo ne awacho ga pile kendo alero ne jothurwa ni wan watiyo tich e lojo pinya nitiero gimoro miluongo ni public interest to e media oka e public interest no em gima wang'eyo kata berni kata rachni asta tiego ga ka wacho ni pach jandiko opogore gi mar jasomo so gik ma jalup jatend piny wacho no kwatimgo mago mna pache japiny to ng'e maber inyalo paro ka ji ka Mohamed Ali osiepna temo korogo korgi ni jofwambo ok tim maber to nyarawila ni no make mna gi kamarach mokone ni wang'ei kendo wang'ei gigo mane temo ke jafwambo wadwa koro kikigo kori ahinya nikech wang'ei tijwa mar fwambo ni oyot kisungu luongo ni obedie mayot gimiluongo ni boogeyman makasamo kitim tiji maber tidwaro ng'ama idwa keto ne weche no moni tich to wana kori bro ka ji mang'eny wacho ni jofwambo ok jofwambo matimo kama jofwambe manyayo kama nikech tijgi otamogi koro giyudo ni tijwa mar fwambo ni ema yot kawe gik moko tibiwo negi ni joge matimo ang'o joge mathira wang'iyogo erokamano osetimre higni mang'eny tok bimono wadhi mbele apani kani neno ote manyo gol gi Kenya Media Sector Working Group manyarawela ni bende nitiere nyewa wacho maber gigo mawang'eyo nyewa wacho maber kaka pod wadwa dhi mbele gi tijwani to nyewa wacho gi offices mwang'e ni temo thiro tij wa mar fwambo ni adira makende en ni kweth mar Kenya Kwanza pod ni mirima nikech gineno ka gima jofwambo e campaign mokalo nyuno chung nyakonchia to mano bende mna pachgi ok wanyal tamo lakini tijwa mar fwambo ni king'iyo katiba mar Kenya articles karibu 3 mamiyo wateko to gi chir to gi mbi
mar tich. So ok wabi dok chien. Bende ok wabi ng'wony ne ng'ato. Wabro dhi mbele, wabro medo tiyo tijwa, to maduong'ie mokalo, ka ok obadhi tilose nang'o. Ka ok obadhi tilose nang'o. Fred, wach mari mogik, aneno ka sa omayo wang'wa ka. Mbakoromo biro. Wach mogik pod tenore mana gi wach mar fuambo. Victor, jofuambo no konyo pacho kae. Kendo kineno igo jofuambo gi kite kamano, to tiende ni nitiere gik mang'eny ma samoro dino otimore makana jofuambo ne ni kanyo. Dinja onge jofuambo gi live coverage miluongo ni wall to wall, kama ginitiere samoro nitiere maricho mobila dino otimo, to ne giluor ni gidhi timo gigi tineno. Koro omiyo wakwayo jopiny bende mondo mi kineno jofuambo to kik ine jafuambo ka jawasiki. Kik ine ane sama otango gik maber kende ema mondi morie kode. Jofuambo ni e tich. Omiyo ne jogo ma chalo Rigathi Gachagua, ma chalo Mudavadi, jofuambo tiyo tijgi, to bende onge ng'ama wabiro kwayo ng'uono. Wabiro medo tiye nikech mane tich mwatiyo e lo jopiny, to mano bende tich ma waseyangore ni mondo mi wati. Koro wabiro medo tiye moloyo kata kaka wasetiye. Erokamano. Sine je Bonyo, wach mari mogik. Avyo je, wache tu kendo adwa nuoye. Nafas kata dhot makoro yao. Ni jatend piny Kenya, Gugai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga. Oyie ni gibro bet piny kata gibro yiero joditoge mondo bed piny ogo mbaka. An kwayo mara ni ging'iye gini ka nafas mar Kenya, ok nafas margi ji ariyo kaka josiasa. Gini obed mano madhigo mbaka magero Kenya. Mar ariyo, adwa kwayo Gugai mar Azimio la Umoja One Kenya. Nochopo sama koro jogo modwa oro mondo dhi obed piny gi tim mar Kenya Kwanza, obedie jogo ma pachgi lew. Obedie jogo magi chunyegi gihero gigo ma Raila Amolo Odinga dwa timo ne Kenya. Gibedie jogo ma kama Raila Amolo Odinga obetie, to ging'e ni Raila ohero Kenya to dwaro maber ne Kenya. Ma ka gidhie buchego, ka gidhie romogo, to pachgi gitimo gino ma Raila Amolo Odinga osega gombo timo ne Kenya. Be thuolo nitie da penjo moro, abro matino gi kidi. Nyarawila lung'wa chenro kawuono. Mabiro. Amba kama kama senior weno ni jok ma Raila dwa keto, kata jok ma William Ruto dhi keto, mondo gine magibed representatives magi e kao magidi bedo godogi. Nyaka gibed jok masoba, nyaka gibed jok maketo Kenya mokwongo. Nyaka gibed jok maka gima gibro miyo wano bro gibet gima gero Kenya to gima pogowa. To katieko to en wach ma jofuambo. Kani neno bura mane wacho golo nyoro, gimoro achiel ne wacho ni jowa manyocho hinyore nyaka sirikal chul bima margi. Jowa manche gik gi okethore nyaka sirikal chul kameras manyocha omagi. Nikech mane ka koro chieng' ma gibro tiyo to bila bro luoro gik ma gitimo. Nikech gik manche gitimo ka ging'e jofuambo kaka ng'ata. Koro miyo sani nyaka gichung' to mae to dhine PS marwa. Nikech ang'e ni obro winjowa rei. Mondo ng'i ni jofuambo e jok maber kabisa, nikech jofuambo wacho ga ni any good news, any bad news is news. Onego ging'i kamano. Kik ging'i ni ka jofuambo timo gima to koro wacho ni ma temowa wabro dhine. Mano ke kaka gik moko timre. En kaka I protect jofuambo e kaka be build democracy. Te kaka konyo sirikal mabitiye. Erokamano. Mana kamano nyakoro mwajwang' wang'eni osehadho sandi, kata kamano geno mar maduong' en nitie mang'eny mikwanyo kawuono manyalo konyo ngimani. Gima duong' ahinya en jolony wacho ni wuoth mar ondamo pieche gi wiye chako mana go ndamo achiel. Wamiuru thuolo jodito manyo osego badgi piny momonyo nyadhi margi moyo keto Kenya mbele. Wana keto wang'wa kendo wana menyi ni weche gi duto tema timore man mbele mar mesa kachiel kod mane tok pasia duto, nikech tijwa en mi wach moro matut. Kao kamano nyakoro mwajwang' jaote ogolero jodune riek no wacho kamano. Riti makawuono bedo kod odiochieng' maber. Nyinga en Victor Tino Makajima, eno producer marwa Ken Muoka moro ma entiere bed mana kod kinde maber. Bed wakwayo ne chang mapiyo ne jafuambo gi keyo marwa Dismas na Biswa kachiel kod mamoko bende mano ohinyore e kinde mar miyo japiny bedo gi ng'eyo weche mang'anyo mantimore kode te
mag piny Kenya mangima.